Libro pimo no mana matin kidenye mopogore opogore mag tuoche kaka hepatitis B, hepatitis C kachiel kod kute magayaki bende ka ngato nitire godo to nyalo yudo kansa mar chuny. Mulna kongo ni kongo timango mar bor mangeny ipimo no kongo kachiel kod ndawa bedo nade? Kongo mokwongo, kongo wuon ok wach ni kongo rach, but en ni kimadho kongo kuom ndalo mathoth timadhe kendo kuom ratil mangeny mokalo. Ibro yudo ka kongo wuon obed spirit, obed bia, en oloko kido mar chuny. To wang'e ni kansa, ka kiso chako loko kido mar gimoro, kochako medre molokre, kido koso chako lokre to koro kansa bedo. Koro en wuon oloko kido mar chuny. Mar ariyo, kongo miyo ibedo gi gimiluongo ni liver cirrhosis. Liver cirrhosis ni kido mar chuny koso lokre to obedo kar mondo bed mayom, obedo matek. To koso bedo matek, koro thuolo mar kansa mondo obedi bedo mamalo moloyo ng'atno mok timango, mok madh kongo. To ndawa to ng'ere chakre chon. Ni ndawa nigi gimiluongo ni carcinogens. Carcinogens gin chemicals kata kute matindo tindo maloko kideny mar dend. To ndawa en wuon en gi about 4,000 carcinogens. Ndawa stick achiel. Keda achiel no. To koro ka keda achiel nigo to ido ka ng'ato bende madhe kata pakete 2 kata 3 odiochieng' achiel. Koro risk kata thuolo mar yudo kansa mar chuny